grade 10 bro bedo kadhe. Erokamano Joyce. Ang'eyo Joyce sani ng'eni jonyuol ni matek kabisa. But anto korka kora na Joyce gima nanatimo. Anasebedo kaluwo nyathi nyaka ne gini bi nikech somo ni obiro ka nyathino ne system mar nyithindo ne nitie e system mar 844 cha. But ka nobiro gima natimo mokwongo nakwongo aketo japuonj mare machiegni. Nikech kodhi japuonj moro amora. Koro kama nyo chope 9 no awuotho gi japuonj kamoro amora nikech Joyce mondo mi nyathi otim maber e skul kata ka dwe mar kendo kik discuss japuonj gi nyathi e ot ni japuonj no ni japuonj ok ber. Mano nitiere gima iketo kuom nyathi. Kata ka in wuonu kaka janyuol ifwenyo ni nyathi ineno ka japuonj no ok ber ahinya to kik nyathi ng'e ni japuonj no ok ber. To Joyce anta nyalo wacho ni Nyasaye nyocha okonya nikech kana adhi timo kata selection nyathi mokwongo napenjo nyathi ni odwaro ang'o gi japuonj to wacho ni odwaro bedo daktari. To ne gin jopuonje adek ne iluongo ni Mr. Njoroge to gi Mr. Baraza to gi japuonj moro kanyo Olympic Primary School. To giwacho ni kidwa bedo daktari subject ni ema nyaka itim maber mondo eke idhi bedo daktari nikech mane mosebedo kowero naga ni dadi nataka kuwa daktari. Mano bende makele penjo machielo nyathini yes nosewacho nosebedo kowero ni no da bedo daktari. Matile ni